ng'ene dhi e doho ka in ja ODM tidwa chungo process ni adwa miyi siri tarik 20 dwe mar 12 higa mokalo Felix Kosgei enga Kosgei koso Koskei nooro oboke ne ute fwambo mane wacho ni jatend piny noyiero advisors momedo achiel kuom advisors go ni iluongo ni Professor Adam Suluo manoket advisor on strategy and communication. Yes. Bende Adam Suluo pod dhi bet e selection panel kaka representative mar ODM. Be no accept any question any no accept to can no accept be or resign. Exactly. So inyalo dhi gode doho mi chung gik madhi mbele gi. Emomiyo awacho kendo awacho ka ni gini oseng'e. Nikech kiny ka Adam Suluo osechamo muma to ng'ato bro dhi e doho. Ni eno ja ODM bende mana mawuok Kilifi Magarini to ofil nikech Adam Suluo noyier kaka advisor mar president okoparie ni Adam Suluo nyalo represent ODM ni weche mag ODM selection panel ni obro tingo kako winjore nikech bathe komachielo en advisor mar president to president ja party mane UDA to ODM ka bende pod do ka weche ODM notere panel ten advisor ma president Broad based government ni kanye chik onge so magi gik momiyo wawacho ni king'iyo gini to nafas mag dokie doho pod ng'enya mar dhi ng'uko chenro mar panel ni mago timore nyakona Mgajwang seche ma bende josiasa neno ka gimosemo campaign kata mana gwenge ang'e ni jo Ogunja ji nosechako campaign ji mokalo chien jalo moro ne wacho ni joma nochake chon jomoko neno ka gima nguvu sichako rumo kod gi jopiny osechiemo mamit adua kata kamano mago te nitie nyakona Mgajwang ne yiero ma 27 medo loko kite